County ma Embu kanyakla kod Bloomberg Philanthropies mago chano konyo riwruoge maromo 29 mano mag Rawere kod omenda maromo $6.5 e gero kendo tayo okenge mag kedo kod lokruok chal mar kor lwasi. Riwruogni ochano kanyo mar konyo e county no mosebedo kanyo kakalo midhiero mikelo kod lokruok chal mar kor lwasi kama oting'o nok mar pi kod kethruok mar alwora. Gavana ma Embu Mbarire nochako ayanga aguluno mano mar Youth Climate Action Fund kanyakla kod riwruogno mano mar Bloomberg Philanthropies mano kama biro konyo riwruoge mantiere county no itayo chenro magi e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Jotelo mawuok e county ma Embu opuoyo okenge makamao. We opened an account and we got our first grant of $50,000. Now that comes to about 6.5 million. And there are very clear instructions of how that money should be distributed. So keep at it. Start wherever you're starting at. We'll support you to make sure you succeed. And all of you that are doing amazing things will support you. So we are doing a lot of projects, and this fund actually will help us to champion the climate issues within Embu County. This is a great opportunity because this is the sector that needs youths to transform life. Tunataka tuende tuelimishe watu umuhimu ya kutunza mazingira yetu. Kwa nini wanafaa wachukue hii majiko mpya yenye tunaleta huko mtaani ili waache kutumia kuni mingi ambazo kukatakata kuni na kukatakata misitu ina contribute towards climate change.